Ramogi Komiti matayo chenro mar keto e tim weche apar manochwe kogno kod jatend piny William Ruto kaachiel kod mosenindo Raila Odinga osingo mar timo kare mar keto e tim ogirimiti makamano. Jakom mar komiti no oyango ni keto e tim winjruok makamano en achiel kuom chopo lek mag piny Kenya mag dongruok kod rapar ne mosenindo Raila Odinga. Kidi nigi mathoth. Tarik 7 dwe mar adek higani e kar bagoromo ma KICC bore Nairobi, jatend piny William Ruto kaachiel kod mosenindo Raila Odinga nochwoyo kogne ogirimiti mane oriedo ajenda par madito kata 10-point agenda. Ogirimiti mabende negeto keto e tim paro mag lipod nadko. Kagiloso e kaunti ma Machakos, komiti mochung'ne keto e tim winjruok makamano wacho ni kata obedo ni tho mar Raila nokelo buok ne komiti no kod piny Kenya mangima, singo margi en ni nyaka gikete tim okenge 10 kaka yor paro kendo dhi nyime gi chenro mar Raila nosechako. We are also looking at issues of debt, issues of corruption, issues of inclusivity, all these issues moving into detail to see whether the infrastructure that has been put into place has actually been able to implement, and we are coming to oversee where that process is. In other words, then we'll be able to come and advise and say, these are the missing gaps. Here is where we need to have coordination. At the end of the day, as a committee, we seek to ensure that this 10-point agenda is carried to its full implementation. Jakom mar komiti no Agnes Zani olero ni pod gimedo romo kod jokanyo e sectors mopogore opogore kendo bang'e gibiro cholo lipot margi e wi okang' magisegoyo. Bende omedo ni weche mag siasa ok bi chungo tij komiti no mani okenge 10 gin mago makonyo dongruok kod bero weche mag telo pachoka. The committee continues to actively oversee the implementation of the 10-point agenda by meeting stakeholders in social, economic and political spheres with the aim of making the nation better for all. You might note that in each of the 10-point agenda, we're addressing critical issues that Kenyans have raised and harmonized. Another way of looking at the 10-point agenda is to look at it as the roadmap for development for our country. Motelo nema ogai mar ODM Oburu Oginga nyo wacho ni piny owacho nyaka koro chopi dwaro mag ogirimiti no kaka yor tieko chandruok mag oganda jo Kenya. Our party must be made strong, and I want you members of ODM to be proud. You should be proud, but we should work hard, because if we don't work hard and make our party strong, we are going to be taken for granted. And we don't want to be taken for granted, because we are a party with a vision. We are a party with a mission, and we cannot fail to work for our people. We want to continue to work for our people. We are in the arrangement of broad-based arrangement where we have 10-point agenda which we want to see implemented fully before 2027 elections. Kidi, Ramogi TV.